sensitize on masekonicha wa sensitize ji wa educate ji koro wa hold forums either sub location or at county level to do the same. In the same breath, nitie kata mana pesa michiwo ne jodongo ni endi. Iyudo ni jaduong' chon ne ji dhi to ji riado e bank to jong'eng'e ni kawuono to jodongo yudo pesa. Koro ne koseyud kamano to ng'at moro dhi to ang' dhi attack jaduong' ni gotieno. Koro ne wawuok from there to wadhi e gimiluongo ni e-citizen. Ma koro pesa be idhi through e-citizen to miyo Safaricom line mari. Koseyudo Safaricom line mari koro bedo mari ma you don't need to go to anybody mondo ng'e ni kawuono jodongo yudo pesa. To despite that pod nitiere abuse of the same, ne jaduong' moro ong'e ni pesa miye yes to kia somo. Pesa ibedo gi namba ni. Kisebedo gi namba ni to ibiro nyathina chal ni pesa moro donjo ka ng'e nago. To pesa ne dhi divert kendo ma dhi e gino ma. Koro miyo Safaricom dono waketo in such a way ma gino ne benja duong' ne ma yudo. Oda ni mora mwe kaka jogo obed gi digital literacy mondo mi ng'e kaka nyalo gine. Poka man to wakaw ni caregivers mabeyo manyalo konyogi. To ere kaka ung'eyo caregivers maber nikech adiera kineno jaduong'a en seche moko nyalo ni nyathina ni nyathina mageno kendo ng'e ni nyathina no seche moko ok nyal kata kwale to ma e jogo ma nitiere machiegni kodgi ahinya ema koro lokore kendo kwale. Ere kaka ung'eyo caregiver maber kinde ma koro temo konyo jodongo? Caregiver samoro gine magimiyowa more trust. To trust nitie level mogike. Nitie joma ber, nitie joma richo bende. To ng'eni gini it becomes a challenge kopo ni nitie illiteracy level. Nikech yudo wan kane ogolo gini ni koro komiyi pesa godiochieng' to ji ng'e kawuono chulo jodongo ichulo mine. Kendo kinde mathoth nwaneno ka giriede bengi. Koro ji ong'e ni jodongo nigi pesa. Koro ng'ato dhi fuare kone kare gini. Koro kaka watime waket gini odhi e e-citizen to jaduong' ni ogol pesa ne through his phone. To ng'ato pod biro ng'eyo nikech nitie nyathi moro manyaka obed godo chien ka. Koro depending on that, santie kuonde moko makoro gaps ma we cannot control because gimoro amora nigi challenge meke. Riedo ja ma wuono ber oyudo ka en gi challenges meke. Ko jago dhi makoro e-citizen makoro ng'ani kawo pesa through M-Pesa kendo jaduong' kia somo en gi challenge. Koro ng'eni the level of trust we may not be able to gauge. Mana kaka kot ko ni thought mari ko nyalo ng'eyo until you give evidence. Koro what more our level best do what we can. But we need to educate our people that jobede ong'ene jaduong' ni has a right to be protected. Koro level koro nwanye koro we are 100% perfect. I cannot guarantee that. Nikech ng'eni dhano by their nature utamo wang' Nyasaye molos ne bunde. Tije tek. Kadi time ni kero nyakunga poro bro sort change. To wan to kaka nobero vota ben ng'eni kitemo ne jaduong' marach to kuong' nyalo maki. To nyalo kata kuong'i. Generation ng'ani kia wach kuong' go. Ng'am mano goni enda mbele yo kuong' yako en mago kiare go.